Nyakora mugaji wangu mupogore kod mano siasa mar piny luo ochapo ndi e county ma Homabay. Speaker Hannington Gaya nyocha ogwe tao kendo ma timore kini ma bende ne nitie paro mar thiche oko gi county assembly members kada jokanyo mag od bura matin mar Homabay county ma timore ka bende county ma Migori, county number 044. Governor gi senator nyocha lweny moro mar rakruok gi wach nyocha obede kindgi. Maeni nyocha oneno e nyasi mar dialo kendo konyo jo pikipiki ka achiel kod nyasi mar rwako speaker manyien mar county assembly mano ma Migori. En ang'o milaro? Ma en siasa mar piny luo. Fred kachako mana kodi okoyangore gimomiyo speaker nogwe tao. Weche osebedo ka gedo mang'eny e siasa ma kaluo ahinya county ma Homabay ka. Gikone koro speaker nyogwe tao. Aparo ni speaker nyotimo makosa. Kendo chwanyowa kech ogweta oko konyisowa gima miyo ogweta mak mana ni wang'eyo ni magi en siasa nikech noko yiere kacha gi bishobe ma owacho mano onyise nitie ng'ama no yiere to ng'ama ne yiere ni ok nyal yiere yiri beda speaker nitiere role mano timo ne ng'ani yiero ni ma en governor nitiere kaka kinde gi governor Victor kata mana county kanyo kata mana tich ma ok county ma Homabay kende county gite kata mana tich mar yuecho kende ok nyal ndiki ka onge ng'ami ng'eyo to ng'ami ng'eyo ni onge ng'at machielo mong'ere gi governor koro nitiere gima nyo timo tier number 1 en osiep governor bedo ni nyo wuok ni no wito nwa thuolo kechene mano nyalo nyiso ka kineno rigiji no dhi ochungcha to wacho no ne sirikand ni magi ma timore koro no nego wel nwa matin gima dhi nyime e Homabay nikech koro madong to gin mana weche mag afuongo weche mafuongore ma ok wanyal verify kata doko ni maling' to wayudo mang'eny lakini ok gin official ting'eni dine ondik mo barua mabor malachie mowacho na gwe tao nikech ma gima kata ng'ato keto risasi kata ji nyongo chiemo kamoro to koro mak mana kaka koro pok timore koro keto wae weche mani koro mafumo wacho Lure nti no dhi duo pi no ber nikech ma en siasa political strategies wacho ni in koro wuoga nikech kake wacho ni rigiji bende no wacho kod kakore nitiere gik moko ma kamoro dine wang'eyo ma pod ok wang'enya ka sani dine othiche oko nikech move mar motion ma thiche oko dine ngiso ni magi grounds magi do impeach godo the speaker ang'o manyocho timo ing'e nikech kapok ogwe tao ni igole manyo oseyudo ko onge ground move mar motion cha oyudo ka MCS gini osepangi koro ka ni igole to kunyiso wani en ang'o manyo mi idwa gole office nikech koro ing'eno miyo move dine gicha chop kare to ne debate dhi timore county assembly kacha ma koro no wadhi ng'eni magi grounds mo mi idwa gole godo koro ing'eni nikech owuok omiyo koro move mar motion cha ong'wony gi gika to bende ka ne gika ok gin adier nikech ing'eni inyalo bedo ni gika ok gin adier lakini ionge ground ionge MCS nikech wang'eyo bende kaka gigi tugore wang'eyo ionge MCS samoro gigi osetugore kich en tuk pesa je biro nyisi neko gika kata koro en tuk Simon samoro fuku ne ok ber oneno ni wawuog chon koro akaw manyalo kaw iwacho ni siasa michame mithogo kata michame mitimo ni chame mikwan koro aparo ni ok wanyal oketowa kama tek mak mana ni gima duong' mantiere ni nitiere tuo Homabay ma samoro kaka ji paro ni Homabay ngima cha madhano ncha par to gigi be wawacho ga to sama wawacho gi kae to kitego be magero dindwa tuo nitiere Homabay maduong' ma paro ni wabiro losie chalo ni kare kako langot gi oko pogore gi kaka nitiere picha kare mimiyo gi oko ni ma samoro chal ni nitiere PR mang'eny kabisa matudore Homabay ka nitiere PR mang'eny sana weche chal ni iwacho malerie ka to gin gigi kidwa winjo gi to ibiro wuoyo gi contractors Homabay ka ibiro wuoyo gi jok ma ineno timo gik mang'eny matiyo Homabay ka incha ne etoke makata mo ok adwa dhi matut mbek ni gore ni kamoro dipo ni gimilicho ni Homabay namba 1 dipo ni kare gin na PR to gi weche mamit malombo piny to giminyalo ne taparo ni je kaka ng'at ma bende kore lach nyalo biro manyo mondo wagoye mbaka matin gi oko kata ka ok wakele ka gi speaker tamo mano omiyo thung'e wawegi ka nikech en macha en body monego bende timo gimidong ni